Yes, jokana umekuletea chewo. Jokana makelonu kaka jiluongo gi kagisa yudo tende mora mopogore pora. Ko joluo ma Uganda, joluo ma Tanzania, joluo ma Ethiopia, joluo ma kamora mora mantie. Nyisa kaka uluongo jogi. Aya achako kae. Assistant Chief iluongo nango gi dholuo ma Kenya. Chief iluongo nango gi dholuo ma Kenya. Iluongo ni ruoth. Assistant Chief iluongo ni miruka kata jalup ruoth. Police obila. Professor ngire. Daktari Doctor ajuoga. Maska abuong rabe. Radio nyakalondo. Salt ratuon. Engineer Midusa. Ambassador Jabetiri. Newspaper Opoke. Certificate Opoke. Internet Mboi. Rift Valley Hoho mar okoko. Achako kendo. Chief ruoth. Assistant Chief miruka or jalup ruoth. Police obila. Professor ngire. Doctor ajuoga. Mas abuong kata rombe. Radio nyakalondo. Salt ratuon. Engineer Bidusa. Ambassador Jabetiri. Newspaper Poke. Certificate Oboke. Newspaper Oboke. Certificate Oboke. Internet Mbui. Rift Valley Hoho mar okok. Iwinjo mano kaka iluongo gi dholuo mar Kenya. So dholuo mar jomoko mantie Uganda, Tanzania, kamora mora unuluongo gi ginade. Hizi vitu unaitaje kwa lugha yenu? Ni simple like that.